TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kamoro moro maintiere janeno mar Kala TV yudo thund weche kidienindi mar podho chieng' nyinga Joash Odhiambo Mitula ka wechegi kibende nyalo luwo kokalo e mbui mago mag tudruok manendo Kala TV live Facebook X @Kala TV kaachiel kod YouTube bende Kala TV Kenya. Wachako kama udoni ogaye duond buch siasa mar Wiper moluor Stephen Kalonzo Musyoka okwayo josiasa mapacho kaendi mar mondo mi kik rwak siasa e chenro nindo mar timo andiko ne jolup ombulu motelo ne yiero ma higa manyien ka otwage kaunti no Machakos e kinde manoriwore kanyakla kod jotelo makwedo piny owacho riwruok margi mar United Opposition oyango kanyendo ni rowere mathoth kata Gen Z oyuog oko kendo ndegre kaka jolup ombulu ka josiasa bende okwayo mar mondo mi kik ti kod chenro makamano e pogo oganda. Kwamba mmetukaribisha Masaku na kuelekea upande wa Makueni na kisha baadaye Kitui. We are honored to receive visitors today. Na kwa hivyo our main agenda ni kuhimiza watu wetu wachukue kura. Kura imeanzishwa kulingana na shirika la tume ya ABC kuanzia jana. Kwa hivyo tunawahimiza wote ambao wamefikisha miaka 18 wajue silaha watakayoitumia kumpiga William Ruto risasi kwa mguu ni hiyo inaitwa kura yako. Hautapigwa ukitumia silaha nyingine kwa sababu yeye mwenyewe alisema mpigwe risasi miguu. Kwa hivyo ni shughuli muhimu zaidi. Tumeanza huku sasa, sema come out and take your vote. Kuna wengine wanapotesha akili za watu. Watu wanatumia propaganda za ajabu. Mmoja nimesikia asubuhi ni kwamba ukichukua kura automatically unampigia Ruto, ndio watu wasije kuchukua kura zao. Uongo kama huo tuachane, tuepuke kabisa na watu wachukue kura. That's the main thing. Asanteni sana. Ekinde ni ende maduolo modiedo kar kende mochung'ne tayo yiero kaachiel kod yango keyo pacho kaendi IEBC ochako yanga chendo nendo mar timo andiko ne jolup ombulu e thuolo mar ndalo 30 mabiro. Jalup gavana e kaunti ma Kakamega Ayub Savula koro kwayo ji mathoth mar mondo mi oti kod thuolo nendo e neno ne gendiko to moloyo kinde ni ende mabende chendo mar niko kadi dhi nyime. Oyango ni mano endo ema koro dhi miyo oganda bedo kod duol e yiero nendo mabiro. Kinyalo paro ni nyocha ne opuro ng'wech kowuok e duond buch siasa mar ODM kendo riwore kanyendo kod manendo mar UDA. Mwisho kabisa tuombee Kenya hii tuwe na amani kwa sababu tuna approach uchaguzi. Na majenzi, mimi nataka kutembea na nyinyi. Mimi nilichaguliwa nikiwa kijana mdogo sana. Mimi nataka hii programu yenu niko kadi. Hata mimi nitembee na nyinyi mpate kadi ya kura ili uparticipate kwa election. Jenzi usitembee tu umuhumu unasema huyo kiongozi ni mbaya, kiongozi huyu ni mzuri, huyu amenikosea. Participate in an election so that you can elect the correct leaders. Ndio hivyo? And you can only participate in an election kama una kadi ya kura. So hiyo programu yenu niko kadi, mimi niko tayari tutembee na nyinyi, tuhakikishe mtoto akifika form 4 akitoka kwa shule kama yuko 18 years anatoka na kitambulisho. Hii program ya kwenda kwa chief, kila wakati chief anauliza mama yako anatoka wapi? Baba yako anaenda wapi? Alizaliwa wapi? Ni maneno ilipitwa na wakati. Mtoto akiwa kwa shule atoke kwa shule na ID. Ukipata ID naenda kuchukua kadi ya kura ili aingie uchaguzi. E kaunti ma Migori ni anyuola moro mowuok e gweng' nendo ma Kamasincha manendo mayudore Kuria West
sub county nogo ma Migori koro yuago ratiro bang' wuod gimoro koro chuo koda pala ma owito ngimane kinde mabende koro ne odhi bandho gowi mar shillings 2,000 kawuok kuom jala mabende koro ne nitiere kod omenda ne maromo kamanindo. Jofwambo marwa e kaunti ma Migori Collins Gora chiwonwa ler mathoth. Mano e kaka weche chalo e gweng'go mag Komasin chama yudore kar chung' od bura ma Kuria West. Kanyo mabende familia moro koro ni koda kakuyo koda let bang' wito wuodgi moro mabende yangore nochuo koda kapala ne wira mar bandhe siling 2,000 moro mabende pok ochulo kuom kinde nogo malach. Kaluwore koda ka joneno yango ni gwenyruok e paro nowuok e kinde yawuoyi ariyogi kendo mabende koro nochuno achich nogo mabende tudo koda kanik kamano ne golo pala kendo to ne chwe motho mana kanyo. Taarifa tumeipata jana jioni kukuwa ndugu yetu amedungwa kisu na jirani kwa mzozo wa pesa za shilingi 2,000. Marwa no ne koda kusiepene kapok gwenyruok ma kamano nene kindgi kanyo mabende koro to osiepeno iyo wang' mochwoye gi pala kanyo. Wakati David Marwa alipokuja akavamia pikipiki yake na kudai deni ya nduguye mdogo, ilipelekea kuleta vujo kidogo na baada ya kusuluhisha hayo mambo yakawa yameisha, David Marwa alipokuwa akiondoka kwenda nyumbani ndipo alipogeukia David Mogaya na kumdunga kisu kwa kama ochuno jotende dinde e kar chung' bura nogo mar kwedo weche mag nek mabende osebedo kaneno maliche mokalo kendo onge okang' moro amora mabende ikawo ne achije mabende timo tim makoch makama. Tunalaani kitendo hiki ambacho kinaendelea kwa vijana wetu, kwa sababu mambo haya ya mauaji yamekuwa mengi, yamekuwa kero kwa kijiji chetu cha Komasinja. Familia mare koro to wuok tung' mosuo kendo gikwayo piny owacho kokalo e bad migawo mar weche mag arita kwe mondo to okaw okang' ne jalo mabende notimo tim makoch makamano mondo okete e nyim doho Ichukue hatua kwa aliyetufanyia. Na serikali, tunaomba serikali sasa iingilie ndani. Collins, Kala TV, Migori. Nyapare duol mar jotend migepe Wycliffe Musalia Mudavadi odiochieng' ni makawuono koro dadhoge koda komiti mochung' ne chenro mag dongruok od bura mamalo ka otenore koda chala mar counties 47 ma pacho kaendi. E kinde onogo Mudavadi oyango ni piny owacho mamalo temo duto mar neno ni gitiyo tich achiel koda tend counties ma pacho kaendi mar mondo mi chenro mag dongruok tayo nendo mowinjore, kama bende oyango ni winjruok mane nitiere kinde tend county onogo ma Nairobi kaachiel koda piny owacho mamalo mabende nochuoyo kokuno girimiti en manendo moluwore koda chike ma pacho kaendi, wach mabende osir kanyoendo koda jal mabende chiwo ne paro ka otenore koda wechege ko mag chike. Pending bills within the public entities. So that we become limited to the extent that his report will be more detailed and more thorough on how to deal with the issue of pending bills. But we do flag some thoughts in the document that we have given you. So I think that's perhaps the summary I can give at this point in time, Honorable Chair, and maybe seek the intervention of one of my legal experts to just flag the aspect that I did mention about the legal anchor to this process. You know, these lawyers have their own way of saying certain things. Who is going to speak to it? Thank you very much, Mr. Chairman. My name is Dan Ameyo. I'm legal advisor to the Prime Cabinet Secretary. And if you go to page 7 of the presentation by the Prime Cabinet Secretary, you will see the legal context in which the agreement has been anchored. And the first one is Article 189 of the Constitution, which clearly provides that there's cooperation between the two levels of government, including the right to establish joint committees and joint authorities. So there is already a constitutional anchor to that.
The second legal provision is Article 6, Article 2 of the Constitution, which again establishes the two levels of government, though distinct but interdependent, and therefore they should be conducting their relations through consultations and cooperation. This cooperation is in pursuance of that particular provision. And as His Excellency the Prime Cabinet Secretary has bang ni ringre Uganda kanyendo maromo pradek bura chiela e kariko nendo mar NCCK makaburini kaunti nogo ma Kericho. Gavana e kaunti nogo ma Nyamira Amos Nyaribo wokoko kendo kwede malich mokalo ringre mamoko maromo 20 mobende koro noyude buro nogo. Oyango ni kaka tend kaunti ma Nyamira ging'eyo mana ringre maromo kanyendo 13 kende emane ging'eyo mar kendo ne gigolo chik mar mondo mikoro ne ike kanyo ka oyango ni tim nondo mong'etha kendo lero ni jomoko chani koro ne otiyo kod thuolo mane gidhiko kanyo kendo chwalo ringre mamoko maromo 20. There were 13 bodies which were supposed to be disposed from Nyamira, and as a government we followed the procedure. We got court orders to dispose those bodies in any public cemetery. We released an officer and a vehicle with 13 bodies, fully compliant, following all the laws. We gave money to be paid to Kericho County, but unfortunately, whoever was given money did not pay to the county. He had an arrangement with a private morgue or a private cemetery where they went and disposed the bodies. The exhumation was done and they were found 33 bodies. As Nyamira, we are not aware of those. If we were aware, we should have sought permission to dispose 33 bodies. The permission of disposing 13 and disposing 33 is the same. So those people were involved from the county of Nyamira to Kericho. I think they are already in custody. Piny owacho mapacho kaindika okale kamisen mandiko jopuonje tich manendo Teacher Service Commissioner koro geto mar mondo mi ondiki tich kwan mag jopuonj maromo 16,000 kochopo kanyendo dwe mar 7 mar mondo mi koro tie kanyendo nok mag jopuonje mabende osebedo ka nitiere pacho kaindie ka otwage kaunti nogo ma Migori. Jatend jotich piny owacho Felix Kaskei oyango ni chendo makamandi en manendo madhi neno ni kwan mag jopuonj mathoth omed ndiki kod piny owacho mar William Samoei Ruto, wach mabende oseri kod jotend jopuonje e gwenge makono. The president has instructed us and directed us as government officials that we shall not allow any part of this country to remain behind. So Kadema hapa, Nyatike na Migori yote lazima ipate nafasi yake mzuri ya maendeleo. Hakuna mahali popote Kenya hii itawachwa nyuma. I want to appeal to you, Daktari, Mheshimiwa is here, Tomboyo Dege, and our employer TSC is here. Our petition for this region to get hardship allowance is in your desk. Kindly, it is just waiting for your signature so that our teachers receive the hardship allowance. We are facing serious understaffing, and I believe something can be done because the team that is here, the dignitaries who are here, I know when your voices are heard somewhere, then something will be done. Omake maragi kanyendo wature kanyo komolo sa achiele kidenyo nogo mar machiegni pacho ka achiele kod ng'endo weche mibiro yudo weche mamoko mathoth kaka gimedo donjo no mesa maro mar kawo weche manyien oriti masani. Nyinga Joash Odhiambo Mitula.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up!